Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi owacho ni duond bura mar ODM biro tiyo gi sirikand Kenya Kwanza nyaka higa 2032. Kanowuoyo e gwenge mag Genga, Bomachoge, Kisii e chenro mar ndalo 2 mar keyo teko stima ma nengone romo siling bilion 2 ne jodak ma Kitutu North, Bomachoge, Mugirango South kod gwenge mamoko mayudore Kisii. Wandayi nowacho ni kaka jatelo jotelo madongo e duond bura mar ODM gitiyo gi sirikand Kenya Kwanza mar neno ni gitieko chenro duto ma sirikand no chano. Kata kamano oseyo jogo maketo sirikal tesre ma bende wacho weche ma ok kony kowacho ni mondo mi duond bura ma ok ong'eyo gima gidwaro. Vile mimi naona hii mpango inaendelea, dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Hii siasa tumeiona miaka mingi. Vile naona watu wanatapatapa maneno huku nje bila mpangilio, itakuwa vigumu sana, itakuwa vigumu sana kuwezana na huyu Ruto huyu hapa mbele. Kwa hivyo tusijaribu kutafuta ile kitu ambayo haionekani, na tayari mko ndani ya serikali, si ndio? Tukae gangari ndani ya serikali ya Ruto hii, which is going to be the next government as well. I can tell you. Our road project is now 70% complete in our constituency. In fact, imebaki only 3 kilometers from Misesi to Iyabe. Then we cover, there is another section from Misesi to Tabaka. Hiyo ndio pekee yake imebaki. Si waziri, nataka ukirudi Nairobi uambie Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa sababu ya hiyo stima ambaye ametupatia, na tunajua tuko na milioni 250 zingine ambazo tunaanza kuweka stima, ikiwemo wale wengine wote wako eneo hili hawajapata stima. Sisi tumebahatika sana kwa sababu Mheshimiwa Rais mwaka uliopita Agosti tarehe 24 alikuja hapa